nyakwara Ramogi wadane mondo mi wasuosane nyaka e gwenge ma Kisumu. Gavana mar kaunti ma Kisumu Nyong'o dhi yawo Ayanga od bura mar Adek mar kaunti ma Kisumu. Nyong'o dhi tiyo gi thuolono mar twak gi jo od burano kendo chiwo ajenda mar higni 5 mabiro. Wadani wadhi achiel kachiel nyaka kuom jafwambo marwa ma Kisumu Millicent Adhiambo manyaka gi sani. Wadani mondo mi onyiswa ni to gin chenro mage ma oseketi e od bura mar kaunti ma Kisumu kata Kisumu County Assembly kama gavana mar kaunti no biro chiwe twak mar yawo Ayanga od bura mar County Assembly ma Kisumu. Od bura mar Adek nyaka ne piny owacho mag kor gwenge kata counties chak ti Ayanga. Millicent kiwinja nyise nyakwara Ramogi ni nyaka gi sani chenro mage madhi nyime ikruok mane. Gavana nyalo donjo sadi to gin moko kuom samoro ma onyalo lieko e twak ne mokwongo e od bura mar Adek mar kaunti ma Kisumu. Erokamano George Bati, achiel kachiel kwawuok e dho od bura matin mar County Assembly ma Kisumu, kama bende ogen kakisewacho ni gavana biro kaendi kendo pedho Ayanga chiege kata penda mise mane osingo mar kaka obro tayo kata kelo dongruoge ne jopiny ma Kisumu kaka nosingo ndalo mane omanyo mbulu. Katieri mapiyo piyo od bura ma bende yawo kawuono ni endi mar Adek ni endi en kaka nokadhie oboke kod speaker mano yier mano Elisha Oraro ni odiochieng' ma kawuono mabedo odiochieng' mokwongo mabende gibro romo kod MCAs 47 duto. Waparo kayo ni bende juma mangima e juma mokadho MCAs 47 gieki ne oromo e boma ma Mombasa kendo ne gibiro kanyakla mondo mi gitiegre giyud lony kaka bende weche mag assembly kata chenro mag assembly owinjo bed ni itayo mondo gibed gi ng'eyo makare makata ka gibedo kod romo to ging'e ni tang'o gini mowinjo dhi nyime gin weche mage kata thor weche mage mowinjo bed ni gitwakie. An kod jopiny kaendi ka okaloso mang'eny mondo mi gin be ginyiswa ni toro ma bende dhi bet kaendi nikech gin e jogo ma bende noketo jogi e telo. Ginang'o gini ma bende gigeno winjo mondo mi romo madhi bet kaendi jotendgi ma ocha giyiero odhi twake mondo mi gineni giyudo lokruok mag dongruoge ma bende gisebedo ka gigeno kata ka gidwaro e ngimagi. Machiegni ang' nachak kodi king'iyo kamera ichakona gi nyingi mondo inyisa ni in kaka aneno ka in rawera. Sani endi romo mar kaunti kata od bura matin ma Kisumu County dwa chakore Ayanga e tielo mar Adek. Ang'o mi igeno winjo kata gik mage migeno winjo mondo mi jotelo madhi romo kaendi MCAs kaachiel kod governor odhi otwagie mar neno ni lokruok manugombo kelnu? Nyinga iluonga ni Morris Ochieng' Boya aja dak Manyalenda B. To I expect ni negilei kinde mane gi campaign kendo kinde mane gi wuotho ka go siasa negin gilei manifesto mane gilei for us and we expect ni gik mane gilei for us an gadie ni mondo gitim gi mondo wabed gi dongruok kaka jo Kisumu County and also ne jogo mantie gi kido mong'ol be nitiere gik mane giketo negi agenda manifestos wa expect ni gitim mo kuom gi nikech nitie gik mane giketo yudo ni jogo bedo year in year out gibedo lefted out. Koro we are expecting ni in terms of empowerment gin be omigi chances mondo gitie Kisumu County. Yudo ni Kisumu County jomong'ol ok ondik mang'eny, ondik gi ji mathin. That conducive environmental or isikiwa ogewa oko akwada ne mokwadwa odo ni ka gitiyo gi teenage te obed women obed ne youth obed ne people with disability. Erokamano ahinya. In nyalo wacho ang'o e bura miromo kawuono e tielo mar Adek mar od bura mar County Assembly? An gi nyinge iluonga ni Alex Wadegu Gilo, an ja Kisumu kaendi. To bura ma kawuono mokwongo aneno ka kawuono piny ber moloyo mopogre kaka ni yiero speaker mane obila nopong'o ka kabisa. Koro kawuono wan gi geno ni jogi kadhi yiero ka gidhi mbekonwa ngima mosebedo matek ni ahinya weche mag trade fund. Wan gi geno ni MCAs gi sani gidhi jadiliana mondo ging'e kaka ginyalo reduce giket trade fund mondo mi japiny mantiere piny kani obed ni nyalo yudo pesa. Mar ariyo nitiere jok manoyier kani represent women kaachiel gi youth. Wan gi geno kendo ageno ni gidhi ng'iyo maslahi mar youth kaka ne giwache campaign magi ka giringo ka gi kacha. To mogik aparo ni governor bende kaka osebedo kotiyo Kisumu ka wan gi geno ni odhi keto mikakati maber mar dongruok kaka osebedo katimore. To ahinya ne wan vijende wan gi geno ni wadhi bedo ngima mopogre gi MCAs mano aneno ka wakati moro chande. Koro ka inyalo ket yor manyo wanyalo keto go pesa ofuko to dwa winj maber. Erokamano ahinya. Yes, aduoko erokamano ne fertility mar Ramogi duto. An kachako nyinga iluonga ni Cliff Otieno.
ajadak makondele abire occasion mar adek ma kawuono yawogo county assembly kae. To gima duong' wasabedo ko wacho gik mang'eny, to gik manyalo wacho maduong' ni MCAs wa ma koro wayierogo waywago ne gimana delivery ni koro kik wakete ni gorruok moko bede ji yware koni gi koni to japiny hinyore. Gima ne duong' ne gavana moro mano wayiero Honorable Peter Nyang'nyong'o. Mae sama koro ma Kisumu onego dhi mbele mondo waweru gik manosakalo, wang'euru gik manyalo timo manyien. Gisani aneno kaka weche dhi, ok waber ahinya gi yiero manotimre, lakini gisani osabedo nosayier. Koro wan dwadoko erokamano ne gavana maro mano wayiero gi chuny maler, otawa maber nikech kawuono nyaka wabed kode achiel. Erokamano ahinya jatelo, aneno ka imiyuoro, iminyalo lero mana matin kotenore kod romo ma kawuono mag MCAs ma bende en od bura mar adek mar County Assembly ma Kisumu midwa yaw ayanga kendo ji dhi twake. Gavana Bogen ni dhi chopo. Erokamano. Gi nyinge ga iluonga ne Peter Onyango. To ma kawuono iyawo ni agone Professor erokamano mondo mi MC wa duto manyicho wayiero gibi gichak tich. To gima akwayo ni cabinet manyicho ne governor yiero ok aneno kodonjo nikech gender balance onge, nikech mana mia achiel moyude cabinet, people living with disability onge kanyo kata achiel, and iluongo ni region balancing bende onge. Koro akwayo ni kodhi tiyo no maber to odogo review cabinet ne mondo mi o reflect the whole of Kisumu County. Koro romo madhi bed kawuono modhi pedho agenda ne ayanga kako dhi tiyo higni 5 mabiro gi gombo ni kuonde ma oweyo okogo oketi koso. Kuonde ma oweyo okogo oketi nikech wasechako bedo gi wared, nikech kako koro oweye oko ni mine ok okete cabinet, youth, jo disability, nyiso ni second term ne ni samoro ok onyal dhi tiyo no maber. Erokamano. Koro akwayo ni mondo dhi olosi mondo gik modhi keto kage pedho ne MCAs mondo bi otimre. Erokamano ahinya. Mogik inyalo chako gi nyingi wawa makni. Erokamano, an iluonga ni Winter Okwakech, awuok Bura ward kabiro kaendi, abiro mondo achiw wach kaluwore gi bura mabet kawuono. Wan gi geno ni kaka an kachung' e law mar Bura, achung' e law mar Kisumu County Road Maintenance Team, ma bill mane professor odhige parliament mondo yudnwa tich e ward ka ward within Kisumu County. An gi geno ni odiochieng' ma kawuono ka gidhi pedho bura nochikwa gik mabeyo nikech contract norumo pok wadhi election tarik 7 to wasebedo kwa yweyo, waol gi yweyo, wadwani ka gichako bura to gichak bura gitwagi kawuono mondo mione gi kaka ginyalo dwoko wa tich mondo wadhi mbele gi tich e road maintenance team. Erokamano ahinya. Erokamano. Kamera. Erokamano ne Ramogi TV kuom kelo chenro maber machalo gi ma. Nyinga en Pondo William, ajase county lakini atiyo Kisumu ka. Daher mar wacho ni county assembly miyawo kawuono, joma ne wayiero te thoth gi dhi bedo kawuono kotelni gi gavana marwa mwahero Peter Nyang'nyong'o Wuod Mary. Koro gima daher kwayo jo bura madonjo kawuono ne giket differences magi mane gin go chien kocha, to nikech kom ka kom idware ng'at achiel midwaro koseyude to tiyo ne jogo te ka mani assembly ka achiel gi jok duto te mantiere e Kisumu County. Koro akwayo Liso Raro ni kata kane ne gin gi pie matek kabisa to Nyasaye ogwedhe mokawo komno, oti gi assembly maber, keko oti bathe koni kong'iyo ni jogi jokor kocha, oti kong'e maber kabisa notiyo na assembly ma Kisumu. Ka report dina Nyang'nyong'o Peter Nyang'nyong'o waheri kabisa e Kisumu ka, kendo tich mitiyo en tich maber maneno nyochi tiye town ka. Koro akwayi koro wuoge oko ma town machalo idonj ka kuonde machalo ka estate, to nikech estate mantiere ok wadak maber ahinya to wan jogo ombulu ma Kisumu. Koro akwayi mana Peter Nyang'nyong'o koyie to mondo mi embrace hand mage koro through to estate mondo mi at least jomobet estate obed gi kwe
gidak kama ber ma pi nitie, ndara nitie maber manyalo bedo accessible. Thank you very much. Mana kamano nyakoro Magajwanga kisewinjo moko kuom geno mabende moko kuom jopiny mabende oluoro alwora mar assembly kain mondo giwinj twak mabende dhi bedo gin kod geno mogundho to bende amedo mana paro ni kiparo ma en romo madhi bedo mokwongo tok yiero mar speaker bende notimore ka bende waneno kanyo ni yiero no endi en yiero mabende notedore ahinya ka bende weche nowuok ka kod kacha ka paro nopogore kendo dhano ne odhawo kod wang'gi ka gidire weche koni kod kocha. Kata kamano clerk mar assembly nonyalo kweyo wachno kendo wachno dhi mbele mane giyango speaker kendo wayudo ka bende e ndalono endi moko kuom MCAs bende nokuno romo manoluong kod ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga mane ok gichope motelo ne yiero no endi ka bendi magi weche mabende wadwa ni wago touch ka kawuono ka chopo saa 8:30 wadhi chako kolonu weche gi achiel kachiel mondo wakelni to twak ma kawuono chakre nyaka gikone dhi chalo nade bende liet dhi bede koso odhi bedo twak ma bende dhi bedo kod kwe ka kamano gi thuolo ni endi kikigol wangi e wang jowi mari mar Ramogi TV nikech pod wanyonore mar kelonu weche gi kukogi kaka gimedo tucho. George Bati an kuomi. Erokamano Nyamili Center Dhiambo kuom wa report gi ler manimba kowuok e gwenge ma Kisumu ahinya e dho od bura mar kaunti ma Kisumu ma bende twak margi chakore ayanga odiochieng' ma kawuono kar saa 8:30 kaka isewacho. Kendi geno ni gavana mar kaunti ma Kisumu Ngire Peter Nyang'nyong'o biro chiwo twak mare mokwongo ka onyiso lai ma obiro luwo e telo mar ariyo kaka gavana mar kaunti ma Kisumu e nyim od bura.